Sigana ma biro gido iti dwaro nitie mar jolony mag thieth chiwo tiegruok ne nyithindo manyiri ewi wach matiyo gi masinde ma tieko riyo e weche mag hera midendo ni vibretas bang' yango ne nyiri mathoth sani ohonore tiyo kodgi mok girango midhiero makidek bedo. Magi noyangore Mombasa nyasi midendo ni The Girl Summit mane okelo kanyakla nyiri mawuok e counties mopogore opogore pacho ka. Kuma wachore ni thoth nyiri tiyo gi masinde go ma tieko riyo kendo gayo tuoche kaachiel kod iye mohiw. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja oko nigi ler mathoth. Nyiri mawuok e counties mopogore pacho ka ne jobago romo e county ma Mombasa mar twak ewi weche mageto kelo dongruok e kindgi kaachiel kod rango kaka ginyalo rakore gi moko kuom midhieche magikale. E romono mane otisi ni The Girl Summit, achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni kwan mathoth mag nyithindo manyiri sani odonjore e tim mar tiyo gi masinde mag tieko riyo e weche mag hera midendo gi dho ngere ni vibretas. We realize that girls need to know more about artificial sex. It is here with us and it's not talked about. The use of vibrators. Why are they using the vibrators? Is it that the men are not empowered enough in sexual reproductive health? Do they want to satisfy themselves in order to avoid infections, sexual transmitted infections? And will they avoid the sexual transmitted infections? What are the advantages and disadvantages of using the vibrators, the artificial sex way of satisfying oneself? We need to talk about it. We need to raise an awareness of it and to sensitize people on it. Luoro mantiere en ni thoth gitiyo kod yie mudho kata mana yora hola kendo gikia midhiero magigo kidek kelo negi. Realize that girls at the age of 14 years and above have been using vibrators. Those are our children who are in high school. Some of them are in upper primary school and also colleges, and also older women are using vibrators. They say that they want to avoid sexually transmitted diseases, infections, and they don't want to be in a relationship. We are also empowering our wasichana kwamba wakati wanapokuwa idol wajiathari sana na watu wanaojihusisha nazo. Zile party, ghafla kuna birthday party ameenda, sijui kuna bridal shower ameenda, sijui kuna kitchen party ameenda. Katika zile party ndio kuna zile agenda, ama mara kwa TikTok mtu yuko live. Ne bende gikone dwaro nitiere mar nywando nyithindo manyiri e chenro mopogore mag kedo gi lokruok mag kor lwasi, gino ma samoro miyo moko kuomgi weyo sikul kendo donjo e keny momondo. Swala ya mazingira na climate change inaathiri wasichana. Jambo la kwanza ni kwamba there's food insecurity. Kwa sababu kumekuwa na ukame kwa muda mrefu ama kumenyesha mfano Elgeyo Marakwet, kukakuwa na landslides. Hao wasichana, na sio wasichana peke yake, lakini kwa sasa hao wasichana wanakosa vyakula, inawapeleka kwenda katika ndoa za mapema, na pia inawafanya kwamba wanapata mimba za mapema na wanawacha shule. Luoro mar chiwo lipot to chutho e kind nyithindo manyiri moroch ratich gine bende oyangore kaka midhiero, gino magikoni thoro timore nikech wichkuot makidek juko gi bang'e, kaachiel kod bade piny owacho rem kao kange mowinjore ne achijego. Naona kwamba kutoka last year na huu mwaka we've had a high surge of cases in femicide and gender-based violence, and these have affected us as young girls and women. We've had girls drop out of school na wengine pia familia kusambaratika, and wanawake wadogo na hata wakubwa have lost their lives due to gender-based violence. I'll have the fear to go and confront or go and say it, because I'll have the perspective of how is the community thinking? How is the community going to have the perspective of me now? Because if the community imesikia maybe msichana amefanywa hiyo, ataanza kusema msichana alikuwa amevaa vipi, you see? So kuna hiyo fear na pia kuna hiyo shame. This is not an easy thing. We've always been complaining about inclusions. As a refugee women, most of us are very vulnerable and we are going through a lot, so our issues are never heard. But this is a very space for us. We are learning a lot and we are going to create a lot of change in the community. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.